jonyuol samoro mabende naneno nyathine nokotimo makare osebedo ka otiyo kod omenda mathoth e sikul. Giwachni mogik daktari kwatieko. Adwa wacho ni Japuonjre te ni where you start does not matter. And kamichik. Some of us might have begun with certificates. But we'll move forward to diploma. Bas kanyo ya oyo mwa yudo nyaka degree. Mwa dhie masters. Masa ni luongo wa doctors. Mwa yudo PhD. So patience, acceptance, and being focused, give discipline in your life can take you anywhere you want to go. To parents, adwa kwa jonyuol. Ni kiki compare nyathini gi nyathi jirani. Kiki kwal ni nyathini penj. Nikech kikwalo ne penj mochopo A. Kochopo mbalariany to waduoke gi josi. Koro wabede parents ma accept nyithindo imiyo nyathi encouragement. Nyathi kik dereni. Because you are comparing your child with your neighbor's child. Mano nyathini winje, encourage nyathino, kon nyathino there is no failure. And success does not define you. Is patient, being focused, and knowing what you want in life will take you far. Erokamana inya daktari erokamana inya kuom jipo makara no kasabendo koro sengadowa agoni erokamana inya kuom mido thuolo mar twak kodwa otieno makawuono achiel kachiel kintie